Ebola. To kata kamano, giseko kuonde tengo ganda maromo 23 pacho ka mangima kendo Laikipia en mana achiel kuomgi. Osiptende 3 bende oseiki mar thiedho tuono ka osiptende 2 to pod iko. Kata kamano, ramo ni ok gibi kao pach oganda jo Kenya ewi okenge mag rakruok tuo mar Ebola. Laikipia Abyss is one of the 23 quarantine isolation center we are building, and we will not stop it. I'm yet to meet one single Kenyan who is in support of having this quarantine in Kenya, Honorable Speaker. And it is important for the government to know that the government exists for the welfare of Kenyans. Under the Public Health Act, we don't need to do public participation. We are not going to consult citizens. Even members of parliament here, when they fall sick, they rush to their doctor to make sure they get the best treatment. So this epidemic does not require any consultation. Moko kuom jod bura ne ogoyo matek kendo keto Duale tago maliet ka gikwedo gedo mar kuonde tengo jotuo mar Ebola. Kata kamano, Duale noramo ni chenro makamano ok bichungang. Kalore ni winjruok no oseketi gi piny Amerka e higa 2016 bang' limbe jatend piny machon mar Amerka mar 44 Barack Hussein Obama. Oyangore bende ne jod bura gogo emano kadho chik no ka moko kuomgi ne ok ong'eyo gimano tingo. I have 2 sub-counties. The only hospital I have offering the normal medical services to the community. Let the ministry build an isolation center for quarantine purposes, away from the hospital, but not to take the hospital for that purpose. Kenyans have spoken in one voice. We do not want that facility of Ebola here in Kenya. Please listen to the Kenyan voices. Are you in order implying that America is responsible by not setting up in their own country when they are a superpower and we are a minion power? Are you, even Honorable Buru is still looking for power and you are bringing... Are you suggesting that America is responsible by any chance? But having noticed that... Mr. Speaker, there is a ratified document by this House. The Speaker, members should take very serious when the Speaker is putting a question. Because many of that opinion say, you just say, you don't know you're ratifying something that's going to bring a disease. So be careful next time. Duale oyango ni kuonde tengo jotuo no ok gin mana mar jo Amerika kende, to kata jotuo mapacho ka ibiro ket kuonde go. Kolero ni piny Kenya osebedo gi tudruok mar tiyo kanyakla gi piny mar Amerika, kata mane kedo gi tuo mar ayaki, corona, kolero ni Ebola ok en tuo mokwongo. Piny Amerika osechiwo omenda maromo bilion 1.7 mar rakruok gi tuo mar Ebola. Nyaka sani onge ng'ata moseyudi gi tuo no bang' ji 23 mane ichich godo ni kod tuo no ne oyudi ka onge gi tuo no bang' ka nosepimgi. Tuo no kata kamano osenego ji 259 piny mar the Democratic Republic of the Congo ka ji 1,083 oseyudi gi tuo no e piny no. E piny Uganda ji 2 osetho nikech tuo mar Ebola ka ji 12 oseyud ka nitiere kod tuo no. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Nyakorongo Juang kamane kaka chal mar wach nitiere e pinje mopogore opogore winjo kanyo DRC kanyakla kod piny mano mar Uganda. Bende kapo nono kineno interview kata mana chenro mano mar dayo dhok mabende no dagodo Aden Duale Otieno manyoro na entiere JKL mano e wang' jowi mano mar Citizen. Kama bende en bende pod oramo ni quarantine centers pod ibiro med gere pacho kati winjo ni gin 23 ok mana Laikipia kende. Omiyo ina mar mondo mierwak Wycliffe Nyafwanga machiegni ina kedo gi Ebola mabende piny Kenya kedo godo kaka jalonye e weche mag tudruok mag pinje maoko. Diwachiang. Dokamano Sharon kendo amosa nyakona Moga Juang mora mo otudore kodwa. Ingene wach ni kendo koro osak ribe makoro tudore makoro ng'eyo kod gi gunde koro tamo jok mang'eny. Nikech Kenya ka wan gi miluongo ni active democracy mangiso ne ka gimora mora mowuok kaka wach mowachore kaka mar Ebola ne to okelo weche mang'eny kuom jo Kenya kendo ka gitemo dwaro ng'eyo adieri. Mokwongo kaka ja Kenya ratiro yienegi mondo ka wach moro nitie mo gi wich maber mok donjnegi to gipenji mondo jok motung' kaka sirkal oket wach ne apiaya kata explain gima dhi mbele mondo jo Kenya be ni understand. Now kiwinjo nying mar Ebola ok en tuo mayot. Ebola en tuo one of the viral diseases ma thiedho tek.
koro samora mora ma jo Kenya winjo ni jo Ebola ikelo Kenya ka to nitiere siso kata nitiere luor moro mabede pa jo Kenya ni kikelo ng'ama nigi Ebola mowuok DRC Congo kata kamoro amora tikelo Kenya ka dong do poko kelo tuo no mondo donj Kenya ka ta ka wadhi wacho mbele wawega bedo gi jok ma seche moko ka wach moro wuok to ok none malong'o mondo we to kore maber ogole gi kukune mondo understand ni ta ng'oma dhi mbele e weche mag Ebola makoro in kaka Wycliffe Nyafuanga jalony e weche mago mag tudruok kod pinje mamoko maoko isiro dwaro mar gedo mago mag quarantine centers kar keto tenge asiro gimomiyo asiro chalo kama kaki tuo moro yudore ni ng'ato nigi Ebola Kenya kata itere kanye nikech quarantine center miwinjo dwale wacho no gere inyalo paro kane corona obiro to noket kuonde moko manyien mane ji bedo quarantine ndalo cha onge a specialized facility manyalo handle Ebola Kenya ka koro wachung akere keke marach ke tamuri no kele ka to kinye bolo donjo Kenya ka kokwa chako manyien wakauru opportunity ma America otimo nade America ochiwo ni the only thing maparo ne jo Kenya mora mora nego bedo kendo ratiro go bedo matek and to the government marwa nigi teko mar ka Ebola biro ka to nyalo bedo treated ma ichake yude nikech en like ipeka mane luor ero kama na inya mano to hangine oganda mapacho ka ntiere kod atonya diriyo hangine oganda mapacho ka loso kotende kod quarantine centers bedo kod gi pacho ka okapa ken ginore malich no oganda mapacho ka hinya taparo ne thiano mabende piny America na thiano godo mar mondo mikoro kele jotuo ka to bende nwa neno kama travel advisory mabende no segol aparo ni mane makelo ichwang kosine ne machal nade kapok adhi ir ka travel advisory no kel nikech samora mora ma iji jo piny owang ne jok ma pinje mamoko hostile lungni hostility ok no wache jo America bi Kenya ka nigi tuo miluongo ni Ebola mano is not the reason ne ka wacho so wuok kata sani ndalo mane Tanzania die yiero mane winjo jo Kenya moko no mak Tanzania to ni winjo ka ningiso jo Kenya kikedi Tanzania nikech ka image mar jo America osebedo magalagala Kenya ka to kelo shida mar the image no rach ketho now penjo mar koket ang'omiyo jo America ikelo Kenya ka tok di America bor gi Congo kagi go kwante yudo ka nitero gi Germany to ng'ama tuo mar Ebola en ng'ama bedo well nikech en Ebola e gima very aggressive koro idwaro ni kituo tiyudo kod thieth nikech tuo no chakore Congo nango meni quarantine center kiket Congo ikele mana Kenya kaka maonge kwana mago mag jotuo mantiere kod Ebola aparo ni mae mbaka mane beni wagoyo yina mar mondo biaro godon kachola amoso ni misawa geno mara ni chio makari nyalo mana lero ni nyikoro mgajua ngintiere Kenya gi sani to kidonje e mbaka ni wache Ebola ki honko gi luoro digol diwach yango gola ne odoke itwa erokamano mokwongo amoso nyikwara mogino saore uru kamoro moro muwinjowa kata muneno en kinde malong'o mondo mi wago mbaka kendo wagolo dok e it ogandawa komakore gi wachni wang'eyo ni tuo mar Ebola ok en tuono matin kata tuono ma onego bed ni ikete tugo kata siasa to en gima lit sana ni nyaka gi sani wasekawo siasa warwake wach mar tuo mar Ebola ipenjo ni an e gwenge mag Mbita ichunga gi e korio koro an e gwenge mag Mbita gi sani komakore gi weche mag Ebola Sharon aparo ni ok onego bed ni wakawo siasa wakete wechegi higa mar 2016 jo Kenya kokadho kuom jogo ma o represent gi kata jo wabunge maggi wajumbe maggi jo od bura nopuodho winjruok e kind Kenya gi America ma winjruok no niluongo ni biosecurity en weche mag arita komakore gi weche go machalo kaka tuoche manyalo kelo achiedhnade kind oganda tuoche machalo kaka Ebola, tuoche machalo kaka viruses kod makamago. Wanya paro maber niya, gimomiyo gini kik wakete siasa jodalawa. Higa mar 2016 ne nitiere laktar moro e gwenge mag Makueni. Laktar ni nitiyogo kod kweth mokwedi mag ISIS, kweth mag njore mag ISIS
mondo mi oti kod tuo mar anthrax atany apan mane dholuo maber. Tuo mar anthrax mondo mi otiek go oganda jo Kenya. Nyaka gisani laktar no nie od ang'ech kendo tuwe higni 12. Manyiso ni Kenya nitiere kaka wan gi nyawo moro e weche mag biosecurity. Ang' ni konya ni biosecurity ang' waloke nade maber mondo mi jowinjo gi joneno ong'e gima biosecurity en. Ka wakawo siasa mwanywande gini, jo Kenya ok bo winjo tiend gini kendo jo Kenya biro bedo ga chiedh nade. Mana kaka Nyafwanga wacho, ka ang' tuo mar Ebola ogore kuom jo Kenya, kata kiny tuo mar H1N1 athung'a mar anguro manomuoch ndalo moko e pinje mag Asia, kata mana coronavirus kochako muoch kawuono, kata tuo moramoro bed kata mana anthrax komuoch kawuono e kind ogandawa, ere kaka wadhi bedo kod konyruok wan kaka jopiny? Nyaka wabed gi quarantine centers gi, ok mana Laikipia no kende. To en gima lit ni wabunge nopuodho gima koro sani gipenjo ni. Ing'eni king'iyo wabunge ipenjni to yawa, magi jok mane watere od bura mondo mi obednwa joneno, obednwa jomago tarubine weche madipo ni nyalo inyowa. Ka koro sani gine magi penjo ni gino bet nade. Onego bednwa penjo koso onego bedni gipenjowa. Ka koro gine magi sebedo vulnerable, gidwan jopiny ochal nade. Gini nopuodhi e higa mar 2016. Nyaka sani ere kaka koro obet nade ni gifwenyo kawuono ni gini ok gima long'o. Adwa nyisi ni king'iyo article mar 2 e winjruok ni Ogirimiti ni nigi e article mar 2 mare en kod yore 9 ma Kenya dhi yudogo konyruok kowuok e ogirimiti ni. Omiyo ogirimiti ni en gima ber. Gero quarantine no en gima ber. Ipenjo kanyo ni to ang'o momiyo ok gere DRC, piny mar Congo, igere Kenya. Namba 1, DRC onge gi capacity personnel. Bed ing'e ni nyaka kawuono Sharon, adier en niya, mondo mi winj no land ni ji 100 kata ji 300 oyud gi tuo mar Ebola e piny mar DRC. Samples ma DRC go ipimo gi dakteche ma Kenya. Moko ikelo Kenya ka, moko ipimo gi basically gi dakteche ma Kenya e Kenya ka. Mano nye dhok manyoa kuom PS mar jagoro mongirore mar weche mag thieth Dr. Umoluga. Ka koro nyaka gisani pimo kende Kongo ok nyalo pimo, ipimo gi Kenya ka. Ipani thiethe mang' ne ginyal. To godo mana ka penji mane wi mano mosahinya kuom ng'adi nikech ang'eni weche to osewach te. Nyaka sani quarantine centers mabende gero piny Kenya osemonyo siling bilion 1.7 mabende piny Amerika ogolo. Ang'o mono gitero personnel go muwacho go kono nikech piny DRC emiwinjo kwan mag jok ma osegamo tuo ni thoth mosetho bende nitiere. Piny Kenya ka to onge